Ndewruok mar KUPPET bade ma Kisumu kotelne kod Zablo na wange ojiwo ni chiw thuolo ne skunde mag JSS obed kod oteku margi giwegi eka giyudi yot mar tawo tijegi mag puonjo kaka owinjore. Awange wacho ni midhiero mar pok mar omenda ne skunde primary kod mag JSS en oinga e jiwo somo mar CBE. Wan kaka union wasewacho kendo wasenuoyo ni sani lweny mantie mager e sekta mar somo en shida mantie JSS. JSS onego bed ni dhi klas 9 dhi timo penj mar KAPSEA. Klas 9 no penj no ema onego bed ni tero gi e senior secondary. Seche mwawuoyo ni chenro mar penj no gi kaka chenro idhi tim to kaka nyithindo gi bang' penj no ibiro bedo place kata ibiro ketgi e senior secondary e pathway mopogore opogore, onge adier kata onge nonro maber ma wanyalo wacho ni nyithindo gi arsua. Sani gima wadwaro maduong' en ni jopuonj manie junior secondary gi nyithindo manie junior secondary obed gima ochung' kigen, gimiluongo ni autonomy. Sani wacho ni pesa gi kobiro gato seche moko yudo ka ichwayo tero pesa no gero klas ma klas 2 kata dhi gero klas ma gero fence mar school. Piny owacho singo ni gedo mar olalo ma dhogoe matudo Usenge kod Loka Magota Gulu biro rumo dwe mar 4 higa manyien mana